Hai hanno ka ote podithot kae moko kum gabo bedo kasomo kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Mana penjo mabende na penjo kanyo agoro wakili ka imbenda penji. Ugai marubila Douglas Kanja ka chiel kod jatenda DCI Amena. Gin to winjo be ni nono gi eyo machalo nade kinde makoro bura makamae dhi mbele. Kaloni DCI katok barua mane osendik ne chae manogolo obila mago kwach kisha odhi nyaka Homa Bay okao Albert okelo Nairobi kae. Douglas Kanja ene mane ntiero ng'ala manyime mano mar lero ne jo Kenya gigo manotimore kata bedo ni bange odogo wacho ni oyo nokotimore kama bero wuok kamae kara notimore kamae. Okay, nitie nyalruok ni Kanja was misled because Kanja is not a witness of fact. Onge kama otudre one on one gi wach mar Albert Ojwang mopogre kod DCI because DCI wawinjo ni ne yudo information from DIG ni mae gimo setimre and en emno chiwo teko mondo mi jogi odhi omaka kijana makisini nyaka Ojwang. So Kanja nyalore ni some more information manomiye in the attempt to cover up no wachne wach mar no go wiye e cell. Mama nen gima police ohero wacho kabisa ka ng'ato tho e cell all the way from the time Titus Adungos tho e cell. Police have always been telling us this theory. Nitie kata moro ma very funny manotimre 2020 in Karatina. Mang'ama no mak ka onge mask to KTSN to bang'e police ogonye mondo dhi. Giko ne oduogo yude kuliere yath kende within police station. Koro wana to ng'ani dang dere nang'o to en ng'ama no maki mosayo obila oweyo. Owe within care 2 hours to kendo bang'e to chako dere kendo na within police station ni. So wach mar ng'ani okawo ngimana ni en gima police ohero wacho every now and again. Kata case ma nyisi mabondo mar Vincent Mark Okindano iyudo ni kia ni ng'ato okawo ngimane or ng'ato timre nade. But for purposes mar DCI taparo no onego dadhoge. Onego dadhoge mondo nyiswa the manner of complaint mane oketne kata ka barua no ndikne to wach no ne barua mane ang'o mane barua no or itemize ni magi ma e complain wa kaka DIG and then en meno nego nyiswa ni ketho mane gi nono mane gi mako ne Ojwang momiyo kele nyaka ku no ketho machal nadi mane ok nyal bedo prosecuted gi Homa Bay kucho mane nyako bika koso did Ojwang commit this offense in Nairobi ka koso no commit ken kure why did they have to travel with him all that long nyaka ka mondo gi kele Central. So I think magi gin gik ma is ginane DCI ema nyalo leronwa and kose leronwa to nyalo nyiso ODPP kanitie ketho magi nyalo donjnigo mondo mi giduok penjo e do. But all in all ananeno ni okwanyal wacho nikech ni koro jogi manage tension mantie ni kiang'ane step aside ni koro mondo mi bedie kiang'ango motimore mondo no ng'ata mo bedo involved e wach mar tho mar Albert nyaka kaw ne okang. Gima dwa puoyo ahinya en wach manye jatend migawo nyoro ochako. It might have come a little bit too late, but at least gikora adwa yiera gi wach ma Erika wacho ni obila te okricho. At least en gima ni kata ngima Joyce nitie obila ma idha wat ni or mosiep ni ming'eyo. Nitie obila maricho nitie obila mabeyo. In one way or the other gino wetewa gin nyimegewa gin mana joma aiwa ka onge ng'ama inyuolo ka en obila gi airwa kaka gidhi bedo obila. But koro aneno ni onego bedi nitie mana lokruoge moko mitimo mondo mi omed nyayo gi nikech awacho ni inyalo wachalo go makawo divai manyien to aole ndede machon koro ndede ne manyaka loki mondo police paro mare ochak pare yo manyien and an gi confidence ni jatend migawo Kipchumba Murkomen kaachiel gi jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo nyalo biro konyowa e kelo lokruoge koriwo nyaka mago manye giwacho nyoro machalo kaka digital obi to machalo kaka keto ginene CCTV e police stations te mondo wanyalo review anytime ni ng'ane omak sadi tang'o motimre kech nitie kata ketho moko matimre station ma moko ng'ato bedo detained beyond the time ma onego ma katibo yiene nitie joma moko especially foreigners manie police stations man Nairobi ka mobet possible detained for over 2 months moko kata mana for 30 days kagina gine police station okotergi do to gina ka so ka CCTV camera nitie biro nyiso wa mondo wa account for every person madonje police station mondo wachna ma wacho pile ni an arrested person is not the property of the police mondo police otikode kaka dwaro arrest only those people that you have an intention mar charging kionge intention mar charge ng'ato weri ng'ato dhi nyime gi tijene kata gi yore ne kaka ngima mare obet kendo kaka katibo yiene